Esgiramano asingo ni waluni nyakoram gajuang Jalup ogai obila Eliud Lagat gikone ochung tenge ekinde manondro pod mbele winek mar japuonj Alberto juang mano itongi manelo to obila Lagat laroni okao kang makamano mar chiwo thuolo mondo mi tim nonro matut ewi tho mar awerano mabiro banka Uganda osesunde mondo mi owuogi apis no ne maren mano chwalo ng'ur ne Albert nondiko weche moko maricho kuome. Lagat must go! Lagat must go! Gikone to liet ma jopiny kod rawere osebedo ka keto ne sirikal winek mar Alberto juang onyago lemo bang' Jalup ogai obila Eliud Lagat goyo bade piny kendo chung tenge kaluwore gi burano. Lagat olero ni okawo ndawa makamano mar chiwo thuolo mondo mi tim nonro malong'o e winek mar juang. Nonro ma itawo gi duol maketo nyong'ong e tije obila IPOA. Ler ma ochiwo yor andika wacho ni tijene koro idhi ta gi jal maluwe. Motelo e twak manyocha ochiw gi ogai mar obila Douglas Kanja bang' tho mar Alberto juang. Nyocha yangore ni Lagat mano chwalo ng'ur ni Albert ne ondiko weche moke mbui maketho nyinge kendo gikone ne ooma rawerano e dalagi ma Kabondo Homa Bay nyaka Nairobi kama gikone ne oduogo nege e kinde twak mar ogai mar obila Lagat owuon ne ni kode kanyakla. The reasons as to why the late Ojwang was arrested together with a few others is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. Kaka ndalo medo sudo, jotelo rang'iny mopogore opogore, joken ratich Uganda to kod jokanyo moko osedwaro mondo mi jatend obilano owuog e lewo mare ni mar chilo miene ewi tho makoch mar Albert. E odiechieng' somo budget tich ang'wen juma mokalo, kweth rawere kod joken ratich Uganda ne obago koda ka ng'anyo chuny boma ma Nairobi kadwaro ni Lagat owuogi apisi. E nonro mare, Eliud Lagat nochako tije kaka obila e higa mar 1998 kama nodonjo e kar tiegruok ma Kiganjo kendo otiegore kaka obila. E higa mar 2000 ne okete kaka inspekta mar obila mochung' ne miruti e log tich mar okwach kich kata DCI. Bang' mano Lagat osebedo e lewo mopogore opogore migawo no mar obila kama oting'o telo ne migawo marango weche mag miruti kod gi lweny mager. En kod somo mar ngadho mar masters ewi weche mag lweny kod kelo kwe kata armed conflict and peace studies manoso e mbalariany ma Nairobi higa mar 2010 bang' yudo degree e lony kod yore loso nyamburko manosomo e mbalariany ma Baraton. Higa mokalo tarik 25 dwe mar abiriyo jatend piny Kenya William Ruto noyiero Lagat kaka Jalup ogai mar obila ma pachoka kom manyaka sani pok otiekoe kata higa achiel. Tan migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen olando lokruok kod okenge ma idhi keti e tim mar bedo